Erokamano wuon polo koda piny, isebudho kodwa Nyasacha nyaka ne wachak somo wachni e sura mokwongo mar buk mar Chakruok nyaka sani. Nyasaye koro wachopo 14. Mad imedo wuoth kodwa, Nyasaye, walami kendo wapako nyingi, e nying Yesu Kristo, amina. Wasom. Abram oreso Lut. Amrafel ruodh Shinar gi Ariok ruodh Elasa gi Kedor Laomer ruodh Elam kod Tidal ruodh Goyim nodhi kedo kod Bera ruodh Sodom gi Birsha ruodh Gomora gi Shinab ruodh Adma gi Shemeber ruodh Zeboyim kod ruodh Bela. Dala ma Bela iluongo bende ni Zoar. Dala ma Bela iluongo bende ni Zoar. Ruodhi abichgo nosechoko jolwenjgi kanyakla e holo Sidim, matinde pi nam kado oimo. Negisebedo e bwo loch Kedor Laomer kuom higni 12, to e higa mar 13 ne ging'anyo mi giweyo bedo e bwo lochne. E higa mar 14 Kedor Laomer kod ruodhi mane oriwore kode nobiro gi jolwenjgi, kendo ne giloyo jo Refaim e Ashteroth Karnaim, gi jo Zuzim e Ham, gi jo Emim e paw Kiriathaim, kod Johor e gode mag Seir nyaka El Paran man but thim. Eka ne giduogo chien nyaka En Mishpat, matinde iluongo ni Kadesh, mi gikawo piny jo Amalek duto, kod piny jo Amor manodak Hazazon Tamar. Bang'e ruodhi mag Sodom gi Gomora gi Adma gi Zeboyim kod Bela nowuok moriedo jolwenjgi e holo Sidim mondo giked gi Kedor Laomer ruodh Elam, gi Tigal ruodh Goyim, gi Amrafel ruodh Shinar, kod Ariok ruodh Elasa. Kamano ruodhi 4 nokedo gi ruodhi 5. To ne nitie buche mang'eny motimo chuodho e holo Sidim, kendo ruodhi mag Sodom gi Gomora nonyumre e buchego kane gitemo ringo lweny. Ruodhi mamoko to noringo motony e gode. Ruodhi 4 go nopeyo jamb jo-Sodom gi mag jo-Gomora duto, kendo ne giyako gimoro amora mane giyudo kuno. Lut wuod owadgi Abram ne nodak Sodom, bende ne gimako mi gidhigo kaachiel gi jambe duto. To ng'at moro mane otony e lwenjno nobiro ir Abram ja-Hibrania monyise gima osetimore. E ndalogo Abram nodak but yiend Mamre ja-Amor. Mamre no ne omin Eshkol kod Aner mane osiepe Abram. Kane Abram winjo ni oseter Lut wuod owadgi e twech, noluongo joge 318 kendo nolawo ruodhigo nyaka Dan. Ne gimonjo wasigugo gotieno kendo ne giriembogi nyaka Hoba yo nyandwat mar Damaski. Eka Abram noduogo jamni duto ka achiel gi Lut ma wuod owadgi gi jambe duto, kod mon gi jomoko duto manoyudo otere twech. Melkizedek ogwedho Abram. 17. Kane Abram oduogo bang' riembo Kedor Laomer kod ruodhi mane oriwore kode, ruodh Sodom nobiro mondo oromne e holo Shave matinde iluongo ni holo ruoth. To Melkizedek mane ruodh Salem kendo jadolo ma Nyasaye maduong' moloyo nokelo ni Abram chiemo gi divai, kendo nogwedhe kowacho niya: Abram, Nyasaye maduong' moloyo mane ochweyo polo gi piny mondo ogwedhi, pako Nyasaye maduong' moloyo mosechiwo wasiki e lweti. Eka Abram nomiyo Melkizedek 1/10 mag gik moko duto manoyako. 21. Ruodh Sodom nowacho ni Abram niya: duogna joga kende to idong' gi gik moko duto miseyako. To Abram nodwoke niya: akwong'ora gi nying Ruoth Nyasaye, ma Nyasaye maduong' moloyo kendo ma jachwech polo gi piny, ni ok nakawo giri kata achiel, ni madipo ka chieng' moro iwacho ni an ema miyo Abram obedo jamoko. 24. Omiyo ok nakaw gimoro to mak mana gigo ma joga osechamo, kaachiel gi pok ma osiepena ma Aner gi Eshkol kod Mamre onego yudi. Nyasaye osekonyowa makoro wasomo sura mar 14.
Wagone Nyasaye erokamano Ruoth, iseritowa nyaka sani. Wagombo ni madi konywa kendo nyaka warom e sura mar 15 gi Rohoni Mtakatifu. Bed kodwa Nyasachwa, imed tayowa e nying Yesu Kristo e Ruodhwa. Wanere kendo janeno gi jawinjo e sura mar 15. Nyasaye mondo ogwedhi kendo obed kodi. Amen.